eko gimanyalo timo manyalo konyogi. Thoth jodak ma Kajot Mongore ma Kihoto, Naivasha koro ni kedo kod monj mar rao mawuok nam Naivasha ka koro ngima jopuonjre ni kamrach. Kuom dweche mathoth chandruok mag pioula osenjo jodak 15,000 ma koroni kendo gikedo kod tuoche kaka nyaldiema. Wachore ni mier 3,000 moting'o jodak 15,000 oyudo hinyruok kuom ting'ruok malo ma pi e namno kendo thothgi ok nyal dar nikech onge kata nok mar omenda. Jodak ni kod luoro mar monj kowuok kuom le ma koro to wuotho e alworano moloyo to rao kendo bende gin kod luoro mar tuoche matuch manyalo hinyo ngimagi. Wanateseka, si ni kweli? Kwa hivyo mimi waombe ya kwamba hiyo wakati ukifika tuwapatie basa. Flooding imeenda zaidi na watu wengi wamekuwa displaced. Tuko na around 3,000 households. Hiyo ni kumaanisha around 15,000, watu 15,000. Kwa sababu one household iko na familia ya zaidi ya watu 4 ama 3. Niombe serikali ya kwamba iweze kufanya compensation kwa hawa watu. Maanake watu wako na title deeds na hizi title deeds hazikutoka binguni. Hizi title deeds they were processed by governments that were there. Bado kuna watu ambao wako ndani ya maji. Na hippopotamus ambazo ama viboko ambao wako pale katika maji wanaweza wajeruhi any moment. Na hapa by mwendo wa saa 12 manyati siko hapo, viboko siko hapa, hata ukitoka unafika pale unapitia kwa viboko. Singine hata kuna choo wamejaa maji ya kukunywa wananunua. Iko tu malaria kidogo kwa watoto wachanga kwa sababu mama ya watoto wanasidi kwenda hospitali. Odoge County Manero